kendo motegno. UJ mar adek kan kipenja to nitie mbaka moro manye wago gi jomoko kamoro manyo kone kata bed ni Raila Odinga ne candidate maber to nitiere gino ma jotend pinje gi moko nok nyal bedo mamor kode nikech ang'o iwacho ni kane OAU Organization of African Unity olokore mobedo African Union to jakom mokwongo mar African Union Commission nen Alpha Umar Konari mane nen president mokalo Mali to giwacho ni nikech ng'ani nosebedo president nosebedo lemo mar telo nitiere kaka jotend pinje mamoko gi kaka nodil kodgi on level achiel mangiso ni ne yot ne mondo kwer moko kadhi marach ne yot ne mondo kone moko ni oyo ka eto kwa betemo emomiyo Raila Odinga kane usebedo prime minister ma Kenya to gi chia mare kaka jatelo gi Pan Africanist mong'e samoro nitie jotelo moko mane koni oyo jalni kobete komne to nitie gik mang'eny